Gejuanga e chenro mar mine wacho otieno makawuono atwa kod jaod bura ma kaunti ma Homa Bay mano Joyce Bensouda mar mondo mi watwaga ne kotudore kod duond mine weche matimore e pacho kae. Nyaka sani koro wang'eyo ni nitiere weche mopogore opogore matimore e pacho kae obede paw siasa kaachiel kod weche mamoko mamulo ngima jo Kenya duto. Kata kamano jo Kenya inyanya to joma mine nitiere kod duol mane e gigo duto matimore e pacho kae inyanya to gisani mwang'eyo ni do bende no chungo chenro mano mar jalup jatend piny Kenya mowal mano Kithure Kindiki mar mondo mi ocham muma kaachiel kod weche mamoko matimore nyaka e duond bura mar ODM. Otieno makawuono jaod bura ma kaunti ma Homa Bay kata women rep ma kaunti ma Homa Bay mano Joyce Bensouda obro bedo koleronwa matut kotudore kod duond mine e weche matimore e pacho kae. Oimore Joyce Bensouda mano jaod bura ma kaunti ma Homa Bay rio nade e kaunti ma Homa Bay otieno makawuono tinyalo nyiso ni weche mopogore opogore timore e pacho kae gisani duond mine to ni nade e weche makamago Bensouda. Erokamano ahinya mokwongo akawo thuolo ni makende mondo mos Homa Bay duto ni oing'ore ahinya kendo an adwa chung' kaka jaod bura ma Homa Bay kaka isewacho kendo iselero ni wan kaka mine wan bende wang'eyo gigo matimore e Kenya e pacho sani to kendo wan bende wan kod chung' mamarwa kod duondwa mane wasechiwo kaka mine mane pacho ka. To mokwongo yie na mondo mi atim lendo makende ahinya kapok adhi e twak nikech an kaka ng'ama miyo an kod gigo kod chenro mara manyaka tim e thuolo ni yie na mondo anyis jo Homa Bay County ni an gi chenro maber mar jiwo yudhe matindo ma wabro timo tiegruok margi kaluwore gi jogo ma e ofis mar Nakada e weche mag drug abuse machakore Tuesday wan rawinji kasipul eka kendo wabro chako dhi Kabunde kendo wachak wadhi Thursday wabro dhi Kasgunga. Mano lendo makare manyalo timo sechegi over 1 million mwadhi train. Namba 2 wan kod gerruok nikech magi achiel kuom gik monyo bedi ni wan kaka jotelo moyier koro watimo. Wan kod Jua Kali Artisan Day iluongo gi dho ngere ni Mama County First Edition. Jua Kali Artisan Day ogwel Homa Bay duto ogwel jo Kenya Kidu Bay Showground Karachuonyo mane time tarik 1 dwe mar 11 2024. Kabiro e duond mine adwa ni mondo wach ni wan kaka mine me Kenya ka duto kaluwore go mbulu manogo e weche mag yiero kaachiel gi weche mag gik matudore to tuomore e weche mag ker. Adwa ni mondo wach ni en wich kuot maduong' mokwongo adwa wache duond mine ni jotelo nyaka luor jogo motelo negi. Mano en gima lich ahinya mwadwa wacho kendo wan kaka mine wawacho ni jotelo ma mine nyaka ng'i ni gi value telo mag tuo telo mag mine kendo gichiwo luor ne jok madongo. Anyalo paro ni seche ma gik moko ne tudore to tuomore e Kenya ka wanyalo paro achiel kuom jobura Mheshimiwa Maua gik manyocha wacho kuom jakom oonge gi luor. Adwa ni mondo akaw thuolo ni mondo achak aparne kaka waparone gi minority whip kane wan Suba North. Mine nyaka bed gi luor ne joma chuo nyaka bed gi luor ne jotendgi. Namba 3 e weche mag gik matudore to tuomore e pacho ka e weche mag ker ne waneno ka e sirikandwa mar National Assembly kama watime jo legislation jobura nogo ombulu pep weche manodhi e Senate nochiw thuolo kendo senators be nowacho ayanga kendo noyalo. Ne en yalo mar tipo maonge nindo yalo mang'iyo ni to weche 11 ka mage manoluwo kare mage moko luwo kare ne gigo ombulu ne gisiro wan kaka National Assembly ne watimo patwa mane wanyalo timo. Ang'eyo ni kie sechegi weche pedoho ni process manolugo kata yo manolu kipicho godo ker Deputy President mar Kenya ka Gachagua ni no kodhi kare. An okadwa wuoye wachno nikech jodoho omi thuolo namba mokwongo nyaka gibi gitim gino mowinjo tim makare. To ka ng'adi matin bende wawacho ni e Kenya ka nyaka ne lodonji 2022 jopiny dwaro tich jopiny ok dwar walo jopiny ok dwar ywaruok jopiny ok dwar koko jopiny ng'iyo ni taxpayers money ochopo negi to betiyo. Ka ng'adi matin Mheshimiwa
Kangadi matin mheshimiwa Mosainya ngadi to wang'eyo ni odiochieng' manyoro odiochieng' manyoro ema waneno ka jatend piny Kenya William Ruto ne owalo mano Kithure Kindiki mar mondo mi obed jalupne. Kata kamano kane e kinde mano osechwal ne speaker mar od bura Moses Wetangula nyinga Kithure Kindiki kaka jalup jatend piny Kenya mowal. Od bura ne ntiere kod thuolo mar ndalo 60 mar mondo mi un kaka jogo mantiere od bura ubed kod twak mong'ith kotudore kod jal mano chwal nyinge nyim od bura mar mondo mi obed kaka jal ma mondo ung'i kaka unyalo puodhe yo makare ka pok oduok nyinge ne jatend piny mar mondo mi ocham muma. Kata kamano ang'o momiyo chenro ma kamano waneno kotimore mana kuom seche kata bedo ni thuolo ne en mar ndalo 60 ok nurito kata ndalo achiel okal kata riyo eka koro ugo ombulu kaka jod bura. Bensouda. Pero kamana inyadwa koni ni punda amechoka. Punda amechoka nyaka ne uda kao serikal teno. En mana tutatenda, tutanena, tutatenga, tutichunge. Kupo ni tutatenga gi. Ne tengre mana nikech dipi ni kitabu. To ne waneno ka president to nominate Professor Kindiki. Adwa wacho ni the name professor no macha ng'ama compost. Macha scholar adwa. Ang'eyo ni osetemo to nitiere kuonde ma ng'ato ok nyal ng'ith te. To wateme ni to ng'at ma compost be nyalo advise president e yo makare. Wach tugo gi aoya e to barabara tichonge in ka jatendi nitie tiji miyo idiwi winjo chi ma jatelo miyi timo orders mo jatelo miyi. To gik man waneno katimo ka gine ni koro tich waseweyo koro wadonjo weche mag yiero miwuwil gi jago ombulu. Omiyo nadwa wacho ni ki an kipacha an kaka an Bensouda adwa wacho ni onge ne rikri ne onge kanyo. Ang'eni jolu wacho jamunyo gi kuyo to kwa gi muodo kamotere docha. Gima temo wacho gima dine watwag nikech waor wadwa neno ka tich dhi nyime. Kama nyalo miyo tich dhi nyime Kenya ka kata mana governors ywak ni pesa onge madhi piny. Gik moko mang'eny matimore. Horruok ber jotelo jobed ma pachgi lew. Omiyo ka Professor Kindiki balance Kenya ka wan gi udi fragment gare. Onge kama ndike ni jomoko ma nyaka bed e presidency nyaka chien. Aparo ni jod buro jo chak ng'iyo ni ere yo magini nyalo bedo goro techo no. Rikni marwa ne onge kacha. Ni neno ka jo wuoyo kata no tiek mana ndalo 100 anuni ni punda amechoka. Nyaka no dhi kaka no dhino. Omiyo jodobro nyisowa ka yuwa agruok ni en process. Jodobro nyisowa. To anadwa wacho ni kata process no duogo maluwe anuni ni punda amechoka. Omiyo sa osechopo jo Kenya dwaro tich wabed gi jotelo man gi sound mind to mabi opuonjwa nyaka mana e grassroots. Ni kata mana MCS, MPs mwayiero, women reps mwayiero, wayier jogo ma pachgi liw manyalo rito tich, nyalo rito mwandu jo Kenya, nyalo represent jo Kenya kaka jotelo. Ok ko wuya oyae, ok yenya oyae, yaki mawacho, yaku ma Kenya ae, yaku ma piny dhiye. Omiya wacho ni ndalo 60 mane winjo warigi di, kata ne kel mana mbaka no, kata duoge, podo dhidhi kaka no dhino. To jo Kenya mathoth osebedo ka penjore mheshimiwa ni golo Gachagua kaka jalup jatend piny kata thiche oko kaka jalup jatend piny dhi konyo e yo machalo nade kata dhi kelo dongruok e yo machalo nade nikech adiera gi sani nyaka ne ket kata chenro manyien mar thieth e pacho kae jo Kenya pod yudo pek ahinya nyaka gidhi e yore mag thieth. Golo Gachagua gi sani dhi konyo ja Kenya ma kawaida e yo machalo nade jatelo? Paro ni seche moko nitiere ot ka dhako gi dichuo to seche moko giyware kanyalo kwe political temperature e odno e ot mar UDA anadwa wacho ni so be it mondo giwe concentrate on side shows routine mano point mana independently. Number 2 ano ka ketho mucha mang'eny debating gole nikech an wuon sama no yier Gachagua an wuon mawacho ni an Gachagua se wuon adede wacha kizungu mingi Bensouda kizungu ge mami winjo gik mitimo legislation and everything mondo disseminate matieni kaene mose dismiss kizungu moko dwar wach buok winji ogore gi jatende jogi dwa deliver nwa karama. Number 2 an nyocha ka ketho mucha mang'eny ahinya e wacho wach ni gole kata kigoli nikech an nawacho ni the worst mistake Kenya Kwanza did
was to nominate Gachagua as the DP. And Jod Bura Managone Gimbakano, no confessing. Reason, Nagadi don't get out Magichakoy, I'm going to watch you, ma. Angi yonga ma, paro mare, okleo. Angi yonga tuma, pache edogruo, unge. Ane no jambaka. Ane no nga majapo, mapogu migepe, maguganda e Kenya. Ane no nga of exercise leadership qualities. Onge kako nyalo take instruction kuom jatende. To kopo ni ma nyalo kuyo jatende, de mondo we siasa. Weche mag ringe wi mitoko kwadwar. Weche mag salary for kwadwar. Adwan ni ponda mechoka. Yore onge ken. Yath onge hospital. Koro kopo ni Professor Kindiki manyalo miye rieko as a scholar. Manyalo take up instruction. Tato cabinet nebe engo. Experts wabe engo. Tich mondo tire Kenya. Oyuma jotelo we gomba kamato dog venuti mondo japinyo yud tich. Kawadhi kawatieko twak marwa Bensouda otieno makawuono bende nyalo nyiso ni nyaka sani bende adwa wamule weche mag ODM matin. Jomoko osebedo ka liekore ni ODM nitiere sirikal nyaka ne kaw jomoko mag ODM ma omi lemo mag jotend migepe. Ne waneno ka jakom mar ODM Gladys Wangano loso e kaunti ma Kwale odiochieng' makawuono kowacho ni nitiere yore midwa teg godo ODM. Nyaka sani koro duond bura mar ODM dwa tego ODM e yo machalo nade. Mano motelo ne yiero mar higa mar 2027 mar mondo mi ka 2027 ochopo to podwa neno ka ODM ochung' motegno kaka kinde mokalo chien kata yiero mokalo chien mwasebedo gode pachoka e Bensouda. Kamana inando gine na kabiyo mutegno. Ilungo ni miyo was duly elected with Orange Democratic Movement. Ilungo ni chama mutegno. Omiyadwa wacho ng'ato ka ng'ato nyaka ng'e ni chama ne ode. Odi nyaka ywe malongo. Odi nyaka rit malongo. Gi paro, gi weche, gi timbe, gi chiemo, gi gik mitimo. Omiyo wan pod wawacho ni ODM nyaka bed chama mutegno. Kendo wajiwo jo chama duto te ni nyaka wabed motegno e gik mwatimo from grassroots to the national level. Makata an mawuoyo kodi ni atege kendo jo chama duto te mainstream in the 40 wards aromo go tarik achiel kaka jalno mugirore mamiyo moyier gi chama mar ODM wane bura mar tipo kodgi mar tego chama an kaka Bensouda nikech kata gin gatimo representation nyaka the party level. Omiyo timo lendo makende ne 40 elected ODM mainstream manyinge nitie oreja. Osemigi direction kama gibire. E party ka wadwa tiego leadership mar mine. Mane momiyo nyawang'aya ineno ka sani en national leader mar ODM. Itimo kama nikech ODM understand 2/3 gender rule. Omiyo kata mana an kama ne wango kao manu wuok gavana wanga ka koro dhi bedo national. Tako wach ni Bensouda tien osogo ema bedo party chairman mar Homa Bay County. Onge gimoro ni kore kana bide siasa. I'm a full scholar, I'm equal to the task, I'm a woman representative, wadwa tego chama. Wach ni mogik Bensouda ka watieko thuolo marwe morumo. Wach na mogik ni bedo jakom osekonyo Kenya nyaka kama gikeni. Stages ma entie wadwa wacho ni wisdom, age must be respected. Wadwa wacho ni ker mar pachoka, ker marwa President William Samoei Ruto and the pledges manomiyowa wadwa ni mondo ohid to those pledges mondo wati wan kaka jochama wategre motegno mondo 2027 kabiro we must be stronger than we have been in the past. Erokamano ahinya Dr. Joyce Osogo Bensouda mano jaod bura ma county ma Homa Bay kata women rep ma county ma Homa Bay kuom kawo thuolo mar otieno ma kawuono mar mondo mi bi ilos kodwa e chenro mar mine wacho. Erokamano ahinya nyalo dhi mbele kod tijegi mamoko otieno ma kawuono. Nyakwara Muge Jwang' gi Kanye mwachopo gode giko mar twak marwa e chenro mar mine wacho otieno ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani kaduogo tadhi mbele kod weche manyien. Kik idhi mabor.